Kipchumba Murkomen jatend migao manyien mar weche mag arita e pacho ka bende nyawadgi Mutai Kagwe ma bende koro wale migao mar pur e lokruok manyien ma jatend piny William Ruto oketo e tend migepe mage kikore koda mamoko. Bende lakteche boriruok mar KMPDU odhiambo ma kawuono oketho kata chungo ng'anyo mane gichano chako chieng' Jumapil mar jumani tok lalruok kod sirikal kendo keto winjruok kaluwore kod ogirimiti mar higa mar 2017 ka sirikal koro yiere mar chulogi kata mar chulo lakteche maraga omenda e bwo winjruok machalo kamano. Ramogi bende weche mathoth otimore odiechieng' ma kawuono warang'ane ne gin mag weche ma wamiyo pek. And we believe that we don't always have to progress on industrial actions before issues are resolved. Lakteche witoko ng'anyo mane gichano chako Jumapil tok bedo gi winjruok kod piny owacho. Kipchumba Murkomen otere migao mar arita ka Mutai Kagwe owale migao mar pur e lokruok ma jatend piny otimo e tend migepe. Urban centers within the county, we've ensured that all these places are secured. Apisas magarita e kaunti ma Homa Bay osingarita ma odimbore e kinde sikuku. Machiegni kanya Ramogi tudi kodwa namba mar ote machuo kenari adek auchiel nono bende yudwa e mbui mopogore mag oganda yudwa achiel kachiel e mbui no mar Facebook Ramogi TV, wantiere e mbui mar YouTube, bende yudwa e mbui mar Instagram, mbui mar X kachiel kod mbui mar TikTok. Nyinga Simfroz Okinda, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Kawachako ni jatend piny William Ruto timo lokruok e moko kuom jotend migepe kanyakla kod walo jobetre pinje maoko. E lokruok motimo odhiambo ma kawuono, Mutai Kagwe oduogo e sirikal ka owale kaka jatend migao mar pur. Lee Kinyanjui owal kaka jatend migao mar ohala, ka William Kabogo owale migao mar tudruok. Lokruok otime tend migepe ka Salim Mvurya otere migao mar tuke to Kipchumba Murkomen mane omako migao no otere mano mar arita. Kamano bende jatend migao mar tudruok Margaret Nyambura owal kaka jambetre mar piny Kenya e piny Ghana. Ababu na Mwamba oyier kaka jachung' ma osiko motelo ne Kenya riwruok mar UNEP kod UNON. Kamano bende jambetre Dorothy Angote owal dhi telo ne Kenya e piny mar Zimbabwe ka Laktar Andrew Karanja owal kaka jambetre mar Kenya e piny mar Brazil. E wele mamoko Ndiritu Muridhi owal kaka jakom board mar KRA. Anthony Mwaura owal jakom board mar Kenya Rural Roads Authority. Ka Kembi Gitura owal kaka jakom mar board mar Kenya University Teaching Referral and Research Hospital. Kopogore koda welo makamago en lakteche kokalo e riwruok mar KMPDU odhiambo ma kawuono owitoko ng'anyo mane owinjo gichaki chieng' Jumapil. Kokalo e winjruok mane otele kod jalup jatend piny Kithure Kindiki, migao mar thieth kod riwruok governors, lakteche go oketo winjruok mar tich. E winjruok no piny owacho yie mar chulo lakteche ma jopuonjre kata maraga $206,000 dwe ka dwe kaluwore kod winjruok mar tich mar higa 2017. Kamano bende chudo mokwongo mar osara mar $3.5 idhi chul kendo chudo modong' ibiro chul dwe mar 7 higa manyien. We want to appreciate the involvement of the Deputy President, the Council of Governors, and the Ministry of Health that have worked around the time
to ensure that what we demanded, that is the evidence that the doctors in the counties are receiving the basic salary arrears, for us to sit here today. Today we have seen an evidence that doctors, like from Kwale County, have begun to receiving them to get their money. The interns doctors can actually check their pay slips tomorrow on Saturday, and they'll see the confirmations that they'll be getting their full salaries. We want to assure KPMDU that the remaining parts of any agreement, including the adjustments that we said we'll push to 2025-26, will be adhered to, will be achieved, and that we will, as COG, do our best to avoid another industrial action. We are glad that we can now sigh with relief that our hospitals, our public hospitals, will be operating, because our doctors are going to continue providing health services, which is their calling. Jalop oganda kawadhimeni oganda koro kwa mondo mi ogo report ne mar joma mine ma omonji kendo negi ka okwach kich kaluwore gi piny owacho. Kaka luwore ni piny owacho chugo bad migawo mabiro rango weche mag nek mag joma mine kama kaka yo mar duoko chien kwan mine ma inego pacho ka. Mayangi jatend migepe Musalia Mudavadi manoloso e kinde chiwo report ewi kaka piny owacho sebedo ka itayo, kama bende oyango ni timbe njore osedok chien e pacho ka kaluwore gi okenge ma piny owacho osebedo ka kawo. E twak mano obedogo gi ute fwambo e boma ma Nairobi, jatend migepe Musalia Mudavadi oyango ni piny owacho oseyawo bad migawo ma oganda biro chwalo e ripode motenre gi monj kod nek mar joma mine e pacho ka e bad migawo ma koro chuo gi apis okwach kich. There are 100 murders of women from August to November 2024. So far, the Directorate of Criminal Investigations has completed investigations on these, and the majority are pending before court. Kaluwore gi midhiero manoyudo jong'anyo e ng'anyo mar awere mag Gen Z manotimore e pacho ka, Mudavadi oyango ni ogai mar obila nosiko ka piaya mar kwa ng'uono kendo twak gi jogo manotelo ne ng'anyo ma kamago e kinde mamoko kuom oganda to pod wachore ni nolal godo e kinde mag ng'anyo go. The Inspector General has taken the necessary action, and he went even further. He even had a conversation with the organizers of the demonstrations and rendered a personal apology. Some of the people allegedly kidnapped were safely reunited with their families. For instance, the two Kitengela brothers. All arrests will be conducted within the bounds of the law. Bende oyango ni piny Kenya osego ndamo e kedo kod monj kod timbe njore koriwo koda ka kuo mar dhok ma owacho ni sani osedok piny gi atamalo modhuro. The focus on the North Rift counties involving National Police and the Kenya Defence Forces has seen a 62% decrease in cattle rustling cases in Baringo, Turkana, Samburu, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Marsabit, Laikipia, Isiolo, and Meru counties. County ma Nairobi oyangore ni kod ripode modhuro mag lwenje mag kit chwech ka counties ma Mandera kod Samburu ema osego ripode manokie mogik mag lwenje mag kit chwech. The country has recorded a total of 7,107 gender-based violence cases from September 2023 to date. Nairobi County recorded the highest number of SGBV cases, while Samburu and Mandera counties had the lowest incidence. Lydia Okeo, Ramogi TV. Jagoro mongirore migawo mar arita Laktar Raymond Omolo koro siemo wang' riwruoge mago mok mag piny owacho mayudo omenda kowuok kuom jochiw kony moko ni oneni omenda no tigo de yo makare. Omolo ne lero ni ber mondo riwruoge oneni omenda ok otigo e siro timbe njore komedo ni piny owacho oseketo makare maneno ni onge riwruok ma obayo yo. Laktar Omolo ne olero magi kinde mane oyuore nyasi mar sidho ayanga lipot mar geng'o tiyo marach gi omenda ma kamago. So since we rated this one, the details within the report itself. In measures, we look at the laws in
While the assessed threat level remain low to medium, we cannot afford to be complacent, and the risk assessment identifies key areas which, in my view, require our attention. And they include non-profit organizations operating in regions with active terrorist activities, particularly along our borders. Then number 2 is lack of adequate financing controls among some organizations. I'm aware we have a number of organizations operating as PBOs who for years have been unable to file their returns or even have disclosures on how they receive their resources. Obila osekuom tiyo gi teko mathoth kuom jopiny e kinde mag ng'anyo. Ma oyangi kinde romo mane obagi kod riwruok mar Amnesty International kaachiel kod IPOA kar dak Manyalenda manitiere kaunti ma Kisumu. Jopiny bende noyudo tiegruok e yore mag ritore e sama gibago ng'anyo kama oting'o tudruok gi obila e yo makare maduoko chien pogruok kod lweny mamuoch ga kindegi. Riwruogo kinde LSK okwayo jong'ad buche mondo kas yalo buche mag hinyruok e kinde ng'anyo ahinya mokel kod obila. Giwacho ni deko yudo ng'eto e buchego nyayo lwenje mathoth e kinde ng'anyo kendo ketho tudruok e kind obila kod jopiny. More power to the people of Nyalenda, more power. Wabiro loso gi police, nkech police emosabedo ka gin rog kendo ndalo mang'eny waneno ka gihinyo ji sa asaya ma ji owuok ng'anyo. Wabiro nyiso gi ni gibe sheria biro chopo negi, wakelo IPOA kae kendo wadwaro ni gikaw hatua. Pok waneno ga Kisumu kae police mora mora momaki motere court kaluwore gi wach ng'anyo. Omiyo wan kaka oganda wabiro mondo wakwedgi e wang'gi, wanyisgi ni pod wabiro dhi mbele gi ng'anyo samora mora madwarre to kendo gibe nyaka gipuonjre tiyo gi kaka chik dwaro. We are here to tell the police that excessive use of force goes against the constitution. We are here to tell the police that they must follow the law and not orders from above. That as a people we will continue to promote peace and security, but the police must also ensure that they respect the rights of the people. Out of the cases that we've processed, so far in my region, 25 cases are before court and 19 are with the ODPP, and others are at various stages of investigation. We are also requesting that the judiciary rolls out and accelerates those cases so that victims of police brutality can get justice. Ramogi report makamano ema tero wayo mokwongo chenro en maro imore sa deg deka par kod ariyo kara kamano pod wantiere kod weche methoth kikidhi mabor med bedo kodwa e Ramogi TV. Weg Matatu ywak ne NTSA wiya pedha mitimo ne geche. Royal Mabati Factory Limited. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar atamalo 40 mondo wakoni mwandu ma inyo kodwa odiochieng'no nyaka kama intie. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Krisi Moments ni kumake memories za nguvu, kueneza furaha, kushirikiana na familia na marafiki na kuinuana. Krisi Moments ni kuja pamoja, kujuliana hali na kumake memories. Equity iko hapa kujenga hizi moments za Krisi. Tuma pesa from Equity to Equity for free. Lipa kwa Equity Till au na Equity Card yoyote for free. Cha kupendeza zaidi, tuko na deals moto moto za kuchangamsha Christmas yako. Isitoshe, ukikwama tunakusort na Easy Loan ama upate bustika.
Tujenge Krisi Moments na Equity. A Merry Christmas and a Happy New Year from Equity. All right, listen up. Quality is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watire wadhi gone dala. Koro telo gile to gi gweno. 111. Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quick Mart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Moruru, Christmas ochopo, kinde mag sikuku ochopo. Yud more kinde nyasigi gi mich mag sikuku kokalo kuom Ramogi TV. Inyalo bedo jaloch mar siling 5,000 pile ka pile. Chakre tarik 16 nyaka tarik 25 dweni mar 12. Sikuku yot. Mokwongo, ket wang'i Ramogi TV to QR code biro nenore sa asaya. Kaito, scan QR code no. Ibiro chopo e Citizen Digital. Kendo duok penjo ma openji. Kendo, ng'at mano kwong chiwo duoko makare biro yudo siling 5,000 pile pile. Mano kaka wakelo ni more kinde ni. Koro, podi ritang'o. Scan code no. Jibambe ikrisi kod gik mabeyo mag nyasi kwa Ramogi TV. Obile kaunti ma Kisumu nobago picha dhula e kindgi kod jopiny mar jiwo tiyo kanyakla e kindgi. Benson Lepar Mojo ma en County Commissioner ma Kisumu nowacho ni tukegi itiyo godo mar kelo kanyakla polise gi jopiny e kindeni mag skuku, gino manyalo konyo jiwo arita makare gwenge moluoro kaunti ma Kisumu. Luoro mar jopiny chopo kuom obila en gino ma osethiro tudruok gino ma Commissioner wacho ni onego rum. James Omwa ma en jagoro mochung'ne weche mag oganda olero ni tuke makamago onego bagi kinde ka kinde mar loso osiepe kind jopiny gi obila mondo jopiny obed gi yot mar miyo obila lipode maling'ling e wi njore. Leo tumeandaa mchezo unaendelea vizuri. After the anti-finance bill demonstrations and the GNC demonstrations, the gap between the police and the public widened a lot. So we sat down as community policing committee and said that for our members to understand that police are members of our nation, we need to do such an initiative
of having a friendly match so that they also see the police play with them together for the purposes of understanding and working together. So such a game, I think, is very important because it brings the community and our police officers together in the spirit of community policing. You know, in this country, we cannot have police officers everywhere. So we depend on our members of the public, on their goodwill to give us information which usually must be accurate and timely, with a good relationship, which of course has to be cultivated. They can pass information in good time. I know recently there was that upsurge in crime in Kisumu, and with the cooperation again with the members of the public, we have brought this down. County ma Mombasa ne pisas magduol marentiese kachel kodobile county ma Mombasa ne otimo campaign mar jiwo jogo duto matiyo gi apaya to chutho derepe mondo miolo chike duto moketnegi mar gayo masiche mag apaya. Na wananchi wa Kenya kwa jumla ni kwamba msimu huu wa sherehe ni msimu hatari sana. Kwa hivyo kama unatembea kwa miguu, hakikisha kwamba unavuka barabara mahali iliyo salama. Namba ya pili, wale ambao ni madereva, tujiepushe kulewa na kuendesha magari. Na zaidi, tuendeshe magari kwa mwenendo ambao unaostahili, tujiepushe kuendesha magari kwa kasi, kwa sababu ajali nyingi zinasababishwa na kasi. We need a behavioral change, and that is what we are looking for. As you can see today, I'm very happy that NTSA and Kenya Police are together working with the heads of the public service vehicles, as far as I know, even the private vehicles, to ensure that they are told what the law is and what happens when you speed. And that is the message that we are trying to really amplify. Punguza kasi, kuokoa maisha. Jode Matatu mapacho kakoro kwayo bila maranga paya mondo ketlwasi makare ne derepe kinde magintiere ya paya. Giwachono bila maga paya osebedo ga kagwandore kod joriembo e kinde magitema pedha. Jatende rogweg Matatu Albert Karagasha kamano bende okwayo derepe wetene mondo bed motang' e kinde magintiere ya paya mondo duok chien medruok mar masira maga paya e kinde mag nyasi mar Christmas kod higa manyien. Jiwo wuoth bende mondo chwal lipot momondo ne riwruok margi kata tisendo bila e kinde magiromo gi obila matiyo kodgi arietha. We are urging our drivers wherever they are to make sure that they drive very careful on the roads, and to make sure that they adhere to the rules which have been put there by the government. And we are requesting the police traffic to be friendly on the road, because we know very well that there is some harassment going on in Kisumu, we saw yesterday. We are saying we don't want harassment. Let them be gentle to our drivers. Let them be gentle to the customers. We are urging our passengers wherever they are. If they see any driver overspeeding, they need to report to the SACCO or they can report to the police. Na cha muhimu ni kuambia wakiingia katika magari zetu, wakiona wakiendeshwa kwa njia ambayo haifai, wako na haki ya kususha wakiwa ndani ya gari, kwa maana magari yetu ndani kuna namba ambazo zimewekwa pale ndani ambazo ndizo za viongozi hiyo SACCO. Kwa hivyo uwe huru wa kuinua na kupiga simu, usikumbali upelekwe kwa njia ambayo haifai. County maoma bene tedarita kwe county no oyango ningiseketo kenge makare mag arite kor gwenge mana jopinye county no oyango nyasi mar Christmas gi mar yao higa manyien lwasi makare maonge rochruok mora. Kaka ripota maro Ali Abich lero, Commissioner mar county no Moses Lilan bende ogolo siem ne weg nyamburko matingo jowuoth mabiro dhi ataro gi chike marita paya.
Komisona e kaunti ma Homa Bay Moses Lilan osingone jopiny kaunti ni arita margi biro bedo makare kinde nyasi mar Christmas kod mar yawo higa manyien. Lilan okoni giseketo bila moromo mabiro bedo akicha e kuonde ma jopiny orobudhe kinde nyasi mar Christmas kod mar yawo higa manyien. Eneno ni onge ng'ama nyalo biro rocho arita kwe kaunti ni. Kata kamano ni ogolo siem ne joma samoro nyalo bedo kod paro mar rocho arita kwe kaunti ni. Ka okoni thumbe mag liete seche mag otieno kata disco matanga bende ne gisekumo. Particularly places where we expect people to frequent, like the Ruma National Park, places of attractions like the Homa Hills, Simbi Nyaima, all the centers within, urban centers within the county. We've ensured that all these places are secured. Oyugis Township, Kento Bay Township, Homa Bay Town, Dewa, Rodi, Bita. Bende ne ogolo siem ne nyamburko mating'o jowuoth e wedhi ataro gi chike mag apaya e kinde ni ma oganda thoro idho nyamburko ka gidhi e kor gwenge mopogore. Kane okoni weg nyamburko mabiro ketho chike makamago ibiro luwo dwaro mar duond chik. We want to ask the Matatu operators to be very, very responsible. Guard against overloading to ensure safety of the passengers. And we want to guarantee that any matatus that will be found to have overloaded, we want to confirm that any matatu that will be found will be impounded for the rest of the period that the charges will be going in court. Magitimore kamoko kuom derepe mag nyamburko mating'o jowuoth e kaunti ni to ywak ewi nok mag jowuoth gino mabende gitudo gi apedhe masani koro NTSA timo e apeni mopogore pachoka. Tich onge en December madiere machon kana December koro kamano watiyo miyudo ka sani anyalo gabe ni sagi mosa bura tiku tich kech pesa ni to sani tich onge ne kaka stage ni nono kwa joma jo drepe mag gari wawinjo maten kech sani jo NTSA dwanu wa comply gik magidwaro wambe sani kako nyalo comply gik mamoro wadose waonge pesa sani jo NTSA odinaero idino yani geche onge kech chun mani geche koro nyaka kinge ni gachi onge baru wang niketi oling okobera ahinya rach ka jowuoth bende ywago pek mar wuoth gi e kinde ni kaluwore kod kwan mani malo mag jogo matiyo kod nyamburko ka gidhi e wuodhegi ma opogore. Geche tin, jowuoth bende ng'eny. Koro chuni ni nyaka iwuotha idha gari kata iyudo kopong' but koro riembo gidwoko piny. Gima jawuoth to bed maber nikech oting'o excess. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ramogi tok lipono ni mondo wakaw yueyo kata kamano ka ote woro ka Ramogi TV mae au kidibo kani Ulanda anto penjona chalo kama lokruok ma jotend migepe be nitie ka nyalo dwoko ochumi piny. Ng'at machielo wacho Ramogi TV an Makaluga japeng' achiel ma Bom Center ne niyo makare gi minoda Pamela Chieng kod owadwa Kevin Omolo kani Nairobi Lakisama. Ma Ali Bakari mar Misori Kobar atimo mos kuom pi mane omonjo mosk mantiere Misori Kobar wabediro motang' nikech koro opek hayo maber ne hema amor kod jatend piny William Ruto tano tena. Dr. Zatimo maber ketho ng'anyo Moses Bolo wuod apanda wacho kamano. Ramogi TV lakteche wuondo ji okieri kod wach mar lakteche doketich kata kamano en gima ber kaluwore ne gichano mar mondo mi gigol jotuo duto e ute thieth e ng'anyo ma kamano. Paro ni en gima ber ka giluongo kata ka gichungo ng'anyono mar mondo mi jo Kenya odhi nyime kod yudo chenro mag thieth ka kamano waringo wadhi e duka matin. Jopur masia mane yudo lal mar chamo oyudo chudo. Royal Mabati Factory Limited sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar atamalo 40 mondo wakoni mwandu ma inyo kodwa odiochieng'no nyaka kama intie. Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Niko Ramogi jong. Kamora mora mwintie. Ageni sani usechako preparation mara Merry Christmas. Sani koro usetedo useti mangoa. Koro wanaonge weche mang'eny. Adwa mana wiso wawisa. A Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas.
Explore Vietnam's beauty with View Travel. Enjoy the Hanoi City Tour, an overnight cruise in Ha Long Bay, thrill at Ba Na Hills, and tour Ho Chi Minh City, and so much more activities. Our 9-day adventure of Vietnam starts from $2,445 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book your dream Vietnam holiday and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Tugo koro eka iyo chacho. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye no wakete pile wacha. Ni ane ngima nyar kochia, kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let se jiere ya lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokero jomoero walo. Alokero matmanyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. John Gilalai pin Bethlehem, Mumama ler wachonwa. Word Maria Yesu Kristo, nonyuol chieng' Christmas. Mondo mi iyud wenda mar Wuod Mary kaka skiza tune mari, idio *812 *784#. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. Teacher Beach kochakore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pre-design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yawanya wauntie kikubed mabori kwa Ramogi nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this. Okanegi moro dawinjo. Romani ninja the entertainer wajon maintain your position. Idi udakanyo kika fire goody. Local instrumental. Wawachuni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach, sangwen otieno. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Machiegni kenya kwa Ramogi, jalup jatend piny Kithure Kindiki odok ne chenro mar piny owacho mar timo chanjo ne jamni kochakore higa manyien. E twak ma kanyakla kod ute fwambo ma pacho ka oyango ni chenro ni kare mar rito jamni kendo yudo chiro e pinje maoko. Kamano bende oseyo joma dwaro mondo kaw ting' mag nek kod hinyruok mag rowere e kinde ng'anyo mag Gen Z e kinde mane en jatend migawo mar arita kowacho ni notimo tije kaka chik ochike. President Ruto and this administration now in the midterm is not in their priority to look for popularity. There is no election taking place. The task of the government now at midterm is to track the pace of delivery, where there are gaps, seal those gaps, and just deliver on the commitments. The time will come when there will be popularity contests. And let me tell you, for avoidance of doubts, that is not President Ruto's worry.
I also don't think that should be the worry of this administration. Are you your own man? Are you a yes man? I am my own man. On the second issue, I would like to respond as follows. My understanding of the role of the Deputy President is not to challenge the President. It is not in the Constitution. It is not in any law. It is not in any practice. That is not the job description of the Deputy President. As to whether the Deputy President can advise the President, the answer is yes. The oath of office I took has a clause that asks me to faithfully advise the President when my advice is sought. Wadhi kaunti Masaya kama jopur makwan giromo 616 mawuok e kaunti Masaya mantiere bor riwruok mar Apollo Agriculture ochulo omenda maromo milion 2.5 kokalo e okumba mar pur ma giyudo kaluwore kod lal mane giyudo toko ula yoyo cham e puothegi. Maneja mochung'ne weche mag uso e riwruok mar Apollo Agriculture e kaunti no Quinta Onyango owacho ni chudo mar omenda no ne geto mana jopur mane yudo lal modhuro kokalo kuom oula kaachiel gi yoro. Jopur orwako chudo ni ka giwacho ni okonyogi e chako manyien kaluwore kod lal mane giyudo ka gijiwo jopur mamoko mondo donje kuma makamano makonyo e kinde masira machalo kod mano. Kawuono wamor nikech jopur magwa dhi yudo yuto mar insurance. Wadhi jopur ma report ni no gido keyo maber nwago simo office kuchocho ma jogo motiyo go de wach insurance no biro motimo investigation margi ma wayudo ni kawuono wachulo jopur magwa. Loan ne madhi tama ni japur yudo pesa di lakini koka insurance chulo 50% ma loan to japur be chulo 50% ma loan. Mangiso ni japur ke no ka maybe around 20,000 onego be no expect around 10,000 madhi na account. Wa conclude ni ntie kaka jogo yuto magayudo wang' thin molo yuto magisebedo ka gido in the past. Miyo koro payout ni what decide ni at least onego be ni miyo gi gimo thin maginyalo wiyo go pi wang'gi nikech nja giyudo wang'. Seche moko ka weche tek kech aluora sane lokore. Koro ka weche tek to nyaka yude dwaro okumba ma minyalo geng'origo. Koro kaka Apollo be nigo okumba achiel mar okumba mar cham mikawo ne cham ma kapo ni gima kamano timore to at least inyalo yude jopur nyalo yude gimoro ma gidokgo e ot. Koro gikora ata gombo chudo mar pesa mondo adhi alos go dwacha mo matin. Amor gi okumba insurance ma gikelo kawuono mana giwacho ni mondo wabi mondo insurance one kaka timo e investment ma yudo. Jodak ma Jomvu Mombasa ne jobago nyasi mar yango kitgi kod timbegi ka bende gikwayo piny owacho mondo ojol gi loso hinga mar nyiso kitgi kaka yo mar lombo welo matimore kara matimo limbe Mombasa. Gikoni pod giketo maino mar neno ni nyithindgi oluwo chikegi kod timbegi to chutho ni mar kwan-gi pod ni piny e pacho ka kipimo kod dhoudi mamoko. Jojago koni gi ler mathoth kowuok Mombasa. Ne en nyasi mane obagi e od bura ma Jomvu Mombasa mane okelo kanyakla jogo duto manie dhood jowa Jomvu. Kae ne ginyiso moko kuom kitgi kod timbegi mathothgi gin chweyo agulu kaachiel kod par ma gidendo ni jamvi. Na kazi ndo ambayo tulea. Tumesomesha watoto, tukiwavisha mpaka maisha yao, tusafirisha kazi zote tunafanya kwa hivi viungu. Hivi ndio amali yetu watu wa Jomvu. Tunafuata mila na mila ndio hii ya kushona majamvi. Tunayo, hatuwezi kuwata hata tembe kwa sababu mwata usulu ni mtumwa. Na sio kwa ati tunafanya sisi peke yetu, tunafundisha mpaka watoto wetu kwa sababu saa hii ulimwengu umeharibika. Watoto wengi wanaangamia na watoto wengi wanapotea. Gilero na nipogruok nitiere tedo mar agulu kod sufuria kabende gikone gimor gilony manyien mar somo mar CBC mabende keto maino e gik makamago. Na kwa upande wa lishe sasa, hivi chakula ukikipeka kwenye chungu hakina madhara. Si kama sufuria sasa. Sufuria manake ukipika, sufuria wana yaisha sufuria. Mimi najifunza kutoka kwa nyanyangu nikiwa Jomvu ya Maunguja. Na Jomvu ni 3. Zote ni kitu kimoja. Kuna Jomvu kuu ndio hii, kuna Jomvu ya Maunguja na kuna Jomvu ya Kwashe. Somo yaloingia CBC. CBC mtoto anaweza kukuambia mama mimi natuma unga.
nende nikasome, na ukikosa kunitununulia huo unga, mimi sina masomo. Lazima utajitahidi, hata kama kwenda kukopesha dukani ukakopeshe, lakini mtoto apate lile somo. Watoto sasa hawataki kushika tope, wasema hizi ni tope, hawajui kama ni elimu nempawa na ni manufaa kutoka kwao. Manufaa manake ukitengeza, utakwenda uza, utapata pesa, utafanyia shughuli. Moko ranyisi manegi keto en kaka korka chiena e od jowajomvu onego chal. Na hichi ndio chumba chake, kinafaa kipambe kama mnavyoona, godoro la sufi na leso juu yake kuinitialize how love it is. Wewe ndio wangu moyoni na kutamani. Kuna na kipepeo pale cha kupepeana in case kama kuna joto unampepea bwanako. Kuna nakawa hapa kwa maneno mazuri ya kumwezesha bwanako akiingia anaingia na tabasamu. Funua kwa tabasamu kilicho ndani kitamu. Tayari ukisikia maneno tayari mwenyewe anakumotivate. Na hizi ni leso lazima tuweke. Bibi na bwana hawapasi kulala na suruale wala anything. Ni leso only. Enyasino, jaod bura majomvu badi twale obne okoni kido makamago nego koro keti maglombo welo. Wazungu ama watalii wakija Mombasa, wakizunguka kila mahali, tunaona wanaingia mahali kama Fort Jesus. Wanaangalia mambo ambavyo yalikuwa tangu ya kale. Wanaingia katika zile temple za Wahindi, wanaona. Wanakwenda kamba handicraft, wanaona. Kwa hivyo ni muhimu tuwe na Jomvu Cultural Center. Magiti morekajo dakgo, bende kone gimaduong masane gidwaro en manasir kuwuok kuom piny owacho mar neno ni kitgi kod timbegi bende landore pacho ka kod piny mangima. Tusaidie manake soko pia mahali pa kuuza hatuna. Twauza pale Mwembe Tayari tu pale, hatupeni mapato ya haja. Lakini kama yawezekana serikali tutafute mahali pa kuuza hizi bidhaa zetu ili tupate pesa nzuri tujiendeleze. Kama town sioni sahi tukiuza. Zamani tunaenda kuzungusha tu market pale, waitwa na Muhindi njoo, kuuza kama majamvi 6-10, wasomesha watoto wako. Na Wajomvu ni amongst the minority tribes in Kenya. Kwa hivyo na wao pia wamekuwa classified as minority. Ni muhimu waangaliwe na watambuliwe katika serikali hii. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ero kama na George Aoko, director mara obado wacha ni ko una leso moko. Akonyrago ka kamano wadan mondo mi wakaw ywe mararie chenro en maro imorene no kanyo ka otedo joka au kidi boka ni ulanda wacha no yiekgi ayegi kedo kod nek mar mine but chwe masani inego sana to ka winji ka sirikal uoyoe mano au kiwacho kamano kanyoero Nyakaramogi adwaro mondo mi wadhi wakaw ywe matin wamodo bana pi matin bed kodo nyake gigo podwa ekonu weche mathoth. To golf Michael Karanga odhial kaka jatugo masulwe. Royal Mabati Factory Limited. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar atamalo 40 mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiechieng'no nyaka kama intie. John Gilalai bin Bethlehem. Nyakwara Mogajua en kinde machielo, kinde mar mor, kinde mar ilo, kinde mar sikuku. Maria Yesu Kristo. Bende iyudo thuolo mar bedo gweth ne jogo mantiere machiegni kodi. Wa iko ni playlist mamit mag sikuku mag pako Nyasaye. Otieno mokwe. Magi duto Injili kalo. Dio Señor Jawa. All right, listen up. Quality is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign.
The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Okunyal paro kaka unupuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano maginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Wakelonu chenro mar Tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ng'inja the Entertainer kod DJ Smollett. En miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 11:30 odhiambo nyaka saa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Machiegni e paw tuke bod mochung'ne weche mag limbe pachoka Kenya Tourism Board komakore gi riwruok matayo tuke mag ng'weche pachoka Athletics Kenya oyango tuke mag piem ewi gode motisi ni Magical Kenya Mountain and Trail Series. Tukego mopogi nyadi 6 ibiro bagi e kor gwenge kochakore gi tielo ma Tinderet Bargetuny Mountain Run Edition mibiro bagi tarik 18 dwe mokwongo higa manyien kapok tielo mogik mar 6 bagi dwe mar 12 higa manyien e gode mag Mount Elgon. Piem gi ma oseketi rang'iny mag pinje duto bende ibiro tiyogo mar kwanyo jotugo mabiro ting'o nying Kenya e tuke mag World Mountain mibiro bagi kind tarik 25 gi 28 dwe mar 9 higa manyien. We are taking Tinderet mountain running very seriously, and we want to thank the expertise of Central Rift Athletics Kenya, who have a big team that are well trained, teaming up with other Kenyans to ensure that the race will be organized and will be officiated with that international standards. And that's why I've taken this chance to have them introduce themselves. Some of those people who introduced themselves here are highly ranked in the world of athletics. Jatug golf kendo jaloch piem mag Kenya Amateur Golf Championships Michael Karanga odhial kaka jatugo masulwe madwe mar 11 higani e mich mane ochiwne gi riwruok mar jofwambo weche tuke SJAC. Karanga norieny dwe mar 11 e tuke mag Kenya Amateur Golf Championships mane obagi alap ma Kiambu Open loch mane omiye otiko mar yore tuke mag Magical Kenya Open higa mar 2025. Jagoro maduong' mar riwruog SJAC Moses Wahisi nopuo jatugono kendo lero ni kaka riwruok gichiwore mar dhialo jotugo duto matimo maber e tuke ma pachoka kaachiel kod pinje maoko. Karanga has been an outstanding golfer. He won the Kenya Golf Amateur 2024, which has also earned him a title in the Kenya Open 2025. Over and above that, he defended Kenya. He took Kenya in the team for the Africa Regional Golf Tournament in Rwanda, which not only positioned him as an outstanding player, but as a leader. I just want to take this opportunity to thank
this noble initiative, for thinking and coming up with this good idea of awarding our talent. We don't take it for granted. I've been playing golf since 2006, and by the grace of God, I was the Kenya Golfer #1 2023, and I've retained this title again and earned myself a ticket to Magical Kenya Open. Looking back, I know it has been a fantastic one. Competition always very, very high and very, very stiff. And we say kudos to all the winners that have been able to get the prize this year. And we wish and we believe that the competition will be much greater, hopefully, come next year. Mana wakelo wa igiko mar chenro mar oimore asamo kom ote kama Samuel Owidi kawuok Kanyimach Ramogi TV ler kata kamano wangi kuyo to kwito Mr. George Kodera ward admin South Kamagambo atimo mos mawino janabi kanyo yani Masai loko jotend migepe to ber but be oni duoko ochumi piny. Paro ni penyo no sepeny ndi dhelore gi tich ma jotend migepe nyalo timo mar mondo mi gires ngima jopiny tich ema koro biro neno ka ngima mbekore kata pod oridore. Ayie kod ker marwa ukiwacho nyigi kanyo Ramogi TV Oduor Julius Marenga Beach Poshomil awinji e yo makare. Ramogi TV ka ok Nyasaye analantili wuode Kanyada kan bita town ngono ma Nyasaye dhine mama na Mary Tindi minoda Jemaima nyithinda kaka Junior Meliv mar Ramogi TV maya ukidibo kani Ulanda ayie gi kedo kod nek mar mine but chwe masani nego sana toka winji ka sirikal uoye nyakora Ramogi sadek gi dakika 50 kelowegi komar weche manyien mag oimore erokamano mar ko ka thuolo mari mar bedo kod weche ni nyinga Simfros Okinda ja loko marwa e kinde gi duto ne en Belinda Adhiambo ubedi gotieno maber.